Ramogi geno marwa ni odhiambo mari teri makare oro kini machiegni weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV. Entire pereko daboro odhiambo mogik mar Jumapil mar dwe ni mar achiel en moro ni Ramogi TV mar weche manyien wai koreo makare mar kelo ni weche gi mana kaka gitucho e pacho kae. Waluoro pap nyakwa Ramogi kendo wachoko gima wakelo gi e mesa mondo koro wakelni gi achiel kachiel e odi kanyo kata kamoro amora mineno nyakwa Ramogi wan gi mathoth mokwongo weche manyien ma omiyo pek. Inaonekana bull ilimvamia ikamshinda na nguvu, na kwa sababu alikuwa huko peke yake na sisi tulikuwa huko juu kwa nyumba, hatujui kama alitoa mlio, hatujui, lakini bull imempatia multiple injuries. Kuyo kwako gweng ma Emalinya County Makakamega bang ruoth Senator Boni Halwale timoneko kendo nego jakwadhe. Mae no siemo wadgi ni in nyaka tim nyango koro sani ero nyoka kapoko tiyo ka ojume ero wadgi no ero negi tema kubiro nene be obiro nene mchari tema wangama no nene ko siemo bwana to siemene macha to paro no wuog ngweto ma jopinyo laibo make bo nege kanyo. Jopinyo ka chike lwetgi kendo nego achejari o mai tudo gi kuo e boma ma Kisumu. Agenda ya Kenya kwanza. As much as it may have the challenges, our agenda is to revive the economy. Mimi nikisema niseme hapa ati joten migepe Musalia Mudavadi ojiwo horuok mar jopiny ka sirikal manyo riekni mag tego uchumi maturka. Namba mag simu nyakwa Ramogi en thuolo mar ndikonwa 3-6-9 kata bende nyalo luwo e Facebook mar Ramogi TV, YouTube kachiel kod mbui mar X en Ramogi TV KE. Parni weche manyien biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Machiegni nyakwa Ramogi wantiere gi jaloko marwa Belinda Dhiambo, nyinga Lydia. Okay. Nyinga en George Bati. Wang'iyo motenore kod weche mag siasa kod bende mamulo weche mag dongruok ma piny owacho medo singo ne jopiny. Joten migepe Musalia Mudavadi ko Uganda jo Kenya mondo mi omed bedo kod horuok ko wacho jatend piny Kenya William Ruto ni kod chenro makare mar bero ngima jo Kenya kendo bero uchumi ma pacho ka. Mudavadi wacho ni piny Kenya oketo maino e bero winjruok mare kindgi kod pinje maoko kaka yor tego siep mar ohala mondo chiw thuolo mar tero mwandu ma pacho ka e pinje maoko. Nowe kanisa mar Anglican mar St. Michael and All Angels Cathedral mantiere Bondo e County ma Siaya. Enyasi marero kamano manobagi kanisa mar Anglican ma St. Michael and All Angels Cathedral mantiere Bondo e County ma Siaya. Joten migepe Musalia Mudavadi omedo ji Uganda jo Kenya mondo mi omed bedo kod horuok e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto temo duto manyalo mar bero chumi ma pacho ka. Agenda ya Kenya kwanza. As much as it may have the challenges, our agenda is to revive the economy. Mimi nikisema niseme hapa ati nitoe hesabu ya yale tuliona, ya yale tulipata wakati tulichukua serikali, mutashangaa. We shall be surprising you with some very important news and pleasant. Mudavadi wacho ni piny Kenya oketumaine bero winjruok mare kinde gi pinje maoko kaka yor tego siep mar ohala mondo mi ochiw thuolo mar tero mwandu mapacho ka pinje maoko. Katika hali ya kujaribu kurekebisha uchumi katika taifa letu, Kenya inazungumza na marafiki kutoka mataifa tofauti. Tunahitaji umoja. Tunahitaji watu wetu wakae kwa amani. Mimi nataka niwaambie Kenya pia inahusika sana kuleta amani katika mataifa jirani. Mudavadi mabende ne obedo e nyasi maria od lamo mar kanisa no ibwa mabondo manotisi ni ACK Trinity House osingo ni pinyo wacho geto medo nyayo dongruok e gwengego koreo koda kalo sapaya mabondo liunda gero lalo madhogoe e kinde mamoko. Nimeambiwa kuna Bondo Liunda Road ambayo bado contractor alikuja akakaa kidogo na kazi bado inaendelea. Mudavadi no tena jatan migao matudruok elido walo governor wa Bungoma Ken Lusaka jadubura mabondo gidino chanda e kinjo telo mamoko.
Kamachielo jakom komiti mar bajete od bura mabende en jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro to notimo limbe Kisumu kama odok ne piny owacho mamalo kowacho ni tend William Ruto tiyo ne oganda jo Kenya duto ma ok odewo wang'. Munisikize kwa makini. Mimi ni rafiki ya president wetu na mnajua hayo. Na wacha niwaeleze nikiwa hapa mbele ya father wetu. Rais wetu anatabua Mkenya wote kama anatosanisha wote. Rais wetu anatuambia hata tukiwa budget committee, in the allocation of our resources, we do not look at where people voted. We look at Kenyans as one compact country because all Kenyans pay taxes. Koto wakikinde chenro maralame kanisa jokopere makusa kar chung'od bura Manyakach olero ne piny owacho oseketo tenge omenda makoro ibiro chiwo ne sekta mar somo ka piny mapacho ka bende oseketnegi omenda moromo gi piny owacho. Kama mtu amekalia kiti, you can easily fall into a temptation of overcommitting. Tukakuwa serikali ika-overcommit pesa mingi sana ya maneno ya infrastructure more than we could afford. Na sasa hiyo ikaleta maneno ya jam katika ujenzi wa mabarabara na miundo msingi. The next budget cycle tutarekebisha hapo so that all the roads ambazo zimekwama hapa Kisumu na Kenya yote tuzikwamue so that pia miundo msingi iendelee kukaa vilivyo. Kawasudo nyakoro mogeni osiep manie kinde Kenya kod pinje maoko wachore ni medo uo kendo welo ng'iyo kata ng'iyo par welo ng'iyo pinje maoko kopogore kod pinje ma libamba ka ipimo kod piny Kenya kinde mageno mar oganda tudruok e kind piny Kenya kod pinje maoko medo nimo. Jafomara Walter Nyambaga loso no report mamenyo midhiero ma okwako tend William Ruto kod tudruok mare kod pinje machalo kaka DRC, Tanzania, Uganda, South Sudan e kind pinje mamoko. Kaka jakom mar pinje mag Afrika weche mamulo chal mar kor lwasi, jatend piny William Ruto chope piny Italy kama igeno ni biro bedo kod twak kod jodito mag pinje mag EU. Ruto biro bilo wach kod jotelogo ewi manyo kwe kind piny mar DRC mosebedo kod achiedh nade mag arita kwe mokel kod kweth mag njore mag M23 manyo kwe piny South Sudan, twak e weche mag rita alwora to kod kongo kethruok mag chal mar kor lwasi e kind weche mamoko loso kod bengi mar piny mangima to kod bengi mar Ola IMF e kind mamoko. Motel ne chope piny mar Italy ng'ure wi osiep mar Kenya kod pinje mag libamba osebedo mbaka katend piny South Sudan ne ok mor kod chenro mar William Ruto temo manyo kwe pinyno. E dwe mar Ang'wen higa mokalo, jatend piny William Ruto norem keto kwe piny Sudan bang' ten lweny motel ne kod Abdel Fattah al-Burhan lero ne ok oyie kod twak ma William Ruto temo kete gode kinde kod Mohamed Hadan moko ni en osiep Ruto matimata. Kolero ni mano nyalo miyo Ruto nindo nyakunchiel. Tarik 15 dwe ni piny libamba ma Tanzania ne ochungo pio mar ndeke mag KQ e boma ma Dar es Salaam kalore kod gwenyruok e paro e wi dwaro mar piny Tanzania mar tayo chenro mag ndege margi Air Tanzania lapan ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport. Malingling bende oyango ni jatend piny mar Tanzania Mama Suluhu Hassan bende ne ok oyudo rwak makare e limbe mare mondo ne okel theki kind jatend piny William Ruto to kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Ng'iyo mar Kenya bende ni mate bang' piny Uganda tero ng'ur mar doho mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe. Tarik 28 dwe mokalo, Uganda ne omako bura ne Kenya e wi wach mauta mane Kenya odiyo ne Uganda ni nyaka chul manusuru mojuol eka lo pacho ka kod mauta. Okang' matend piny Uganda motelie kod Yoweri Kaguta Museveni ne ok orwako kata matin. Jatend piny DRC Felix Antonio e giko higa mokalo ne ogolo ng'ur ni Kenya ne ochiwo thuolo ne kweth mobalo kod sirkal mar DRC kendo golo twak e boma Nairobi. Tshisekedi has failed. Gino mane owacho ni ne okelo wuok mar jolweny mar Kenya e chiwo arita kwe pinyno mar DRC bang' yangore ni Felix Antonio ne ok mor kod Kenya. E jumbe mokalo Ruto ne olimo piny mar DRC kendo bedo achiel kuom welo mane ogwel e kinde chamo muma mar jatend piny DRC Felix Antonio ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta kanyakla kod William Ruto ne lela wang'i nyiso picha mar nyandwat. Wapenjo janon weche tudruok kod osiep mag pinje e piny Tanzania Dennis Bwana Pache wi ng'iyo ma Kenya kanyakla kod Tanzania osenyiso. Pile iwacho ni kata de ng'ama ber to ka ji oseng'ur ni ji ariyo adek dwaro inon ing'eni tikier kama chal nade.
Koro ker mar Kenya nyaka beda piny machak ng'i manyien ng'iyo me kinde gi jogi. Kech king'iyo mar Uganda cha nyaneno ka nitiere miloso mondo mi Kenya gi Uganda otiek wach machon. Ere gimomiyo rito materi e udi machalo mag doho ka ning'eyo ni nitiere gima nyalo timore. Sani nyaneno Kenya Civil Aviation bende ogo bade lo moyiene Tanzania timo ohala mane gitamore kuom thuolo mabor. To sani nyochako yie. Koro gik machalo ng'iyo mag pinje gi diplomasia bedo maber moloyo tiya ni kore jatelo kore nyonori kaka nyonori nyaka ng'i picha maduong' mar jopiny mitayo. Kagodona Chola ni kod paro mane wi bura mochwalie doho kod Uganda. Kidiplomasia pinje mag East Africa kata Africa ma yo wuok chieng' en ni ok osegabedo maber ahinya e level mar interstate. Osegabedo at the level of heads of states. Aparo ni gwenyruok matin mosebede en ni differentiating between personal relationship and state relationship. And I think ni en kinde mondo me jodito mag Ministry mar Foreign Affairs look into this deeply mondo me gi foster interpersonal relationship. Bende nitiere midhiero mamakelo ne joket mwandu kod jodak mantiere tong' mag pinje man kod ohelni. King'iyo maber ibro nwang'o ni kata yore mag chiemo gi nitiere gik mang'eny ma Tanzania kadhi Kenya. Koro samita jopiny kiketo welfare mar jopiny mbele nyaka ichod pogruok me kindi kod pinje munyalo konyorugo machiegni. Wang'i kind piny gi piny kech weche mag ndeke gi giluwore gi kod weche mag ohala. Ni kokalo kuom fifth freedom mayiene pinje ariyo bedo mondo wuo mondo giwinjre e yo mandeke ginyalo timo go ohala. To fifth freedom gimowuoye maduong' ok en timo ohala ni ndege nyalo wa Tanzania biro Nairobi biro Dar es Salaam. E fifth freedom ka wawuoyo ma ndege nyalo wa e piny achiel odhi e piny machielo ma en piny libamba kae to timo ohala kae e piny libamba kanyo kadhi e piny machielo mar adek. Kaka temo manyo winjruok machal ka gima dimo, riwruok mar pinje mag Afrika nyobedo kod romo pacho ka mar tego tudruok kendo chiwo mijing'o makedo kod njore mar arita kwe kendo chiwo lemo mar bedo jakom mag riwruok mar jotend migepe mag lweny mag pinje mag Afrika ne Aden Bare Duale. Upon reflection, I am filled with a profound sense of nostalgia and gratification, acknowledging our collective achievements while remaining cognizant of the challenges at hand and our region is facing. To the crisis in Sudan, to the emerging current situation between Somalia and Ethiopia, to the closure of the border between Burundi and Rwanda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Safina Party Jimmy Wanjigi koro wacho ni jo Kenya ntiere kod teko mar katiba mar thicho oko sirikal mar William Ruto kapok higni 5 romo ni sirikal okofungo pek mar ngima. Wanjigi maoloso e kanisa mar Anglican ma Uririe kar chung'ud bura magem kaunti ma Siaya wacho ni pek mar uchumi masani jo Kenya nigo ok nyal kaw mawethweth. Wacho no jiw kod governors ma Siaya James Orengo kod Human Rep ma Siaya Christine Ombaka ma bende ne oteno Wanjigi e ote makamano. Every single day you wake up, every single day you go to bed, know that yesterday was better than today. Every single day, he is collapsing our nation economically, morally, socially. And we must ask ourselves this question. Are you going to wait 4 years? We have a dysfunctional government because life is becoming difficult every day. School fees and many other things that, we should be having a tax relief, we're having a tax burden. So the choice for Kenyans is to stand firm and join with the forces who are represented by our leadership in Azimio and Jimmy Wanjigi here, who are saying we are going on the wrong direction, and we must change course and make sure that Kenya
is freed from this slavery. We are also asking the president to listen and to obey the Constitution. Yes. He must obey the Constitution. If the judiciary have decided on an issue, he should not interfere. Let the judiciary be as independent as possible. Osuru nyakora mogi. Jopuonjre makwange oktine 1130 pok odonjo e sikunde mag sekondar bang' tieko penj mar KCPE ma higa mokalo. Migao mar somo yango ni kwan jopuonjre duto pok odonjo e sekondar kaluwore gi dwaro mar sirkal, kendo mano nyiso ni apedha nyaka koro dhi nyime. E kind jopuonjre duto ma kwange oyawo milion 1.3 manotimo KCPE higa mokalo, atamalo 91 osedonjo e sikunde mag sekondar. Counties ma otelo nyime ka irango counties ma pacho ka ma jopuonjre mathoth osedonjo e sekondar oriwo Laikipia, Nyeri, Samburu, Wajir, Nairobi, Nakuru kod Marsabit. Counties kaka Kajiado, Kilifi, Narok, Isiolo, Bungoma kod Baringo gin moko kuom mago ma kwan jopuonjre ma osedonjo e sekondar bang' timo KCPE ma higa mokalo pod nitie piny. Kuyo kwako gweng' ma Emelinya mantiere Kolomani County ma Kakamega. Bang' ruadh seneta ma Kakamega Boni Halwale timo neko kendo nego jakwath ma osetiyo ne seneta no kuom higni mathoth. Seneta Halwale owuon ma nyori nitie pacho e seche mag masira no olero ni jakwadhno ma jahigni 47 ne okwany ringre ne kund dhok ka osetho kendo ne en kod adhola manyiso ni dhiang' dibed ni ne ochuoye. Halwale lero ni gi chich ni nyalo bedo ni ruadhno ne wiyo biro marach kendo monjo jagono. Olero ni giparo ni tik kongo madibed ni ne wuok kuom jagono bang' mer emane oywayo dhiang' kendo chuoye. Ruadhno no chinji bang' masirano kaluwore gi kido kod timbe oganda joluya ka ringre jagono obila otere kar kano ringre ma Kakamega. Anafunga akiwa peke yake katika mahala penye bull hulala. Inaonekana bull ilimvamia ikamshinda na nguvu, na kwa sababu alikuwa huko peke yake na sisi tulikuwa huko juu kwa nyumba, hatujui kama alitoa mlio, hatujui, lakini bull imempatia multiple injuries kwa kichwa, kwa shingo, kwa mgongo. Tutashirikiana na familia ambayo itatuambia mpangilio wa mazishi. Nasema tu pole kwa mheshimiwa kwa sababu Moi wakati alikuja hapa alikuja mtoto mdogo. Watu wengi wakikuja hapa kazi huwa wanaondoka wanawacha Moi. Wakikuja wanaondoka wanawacha Moi. Mheshimiwa, hii ni ajali kulingana na vile unaweza kuwa unatembea hata kwa gari upata accident ukufe. Na watu wawachane na maneno mengi na midomo mengi ya kuongea maneno yasiyofaa hapa na pale. Jopinye boma ma Kisumu ne okawo chike lwetgi kendo monjo ma ochuo nego achije moko ariyo ma itudo kod kuo. Kaluwore gi jopiny go ji ariyo go chich gore ni onego ja ohala moro mamiyo e gwenge ma Migosi otieno mane piny orugodo kawuono kendo lal gi omenda makwane pok oyangi. E kinde bonyo makamano achich achiel ne onegi e dho kar thieth ma Ramogi kamachielo to ne onegi e chiro ma Kibuye. Obila ne otimo tiyo gi iro malungo wang' mondo mi okego jopiny go, to kata kamano ji ariyo go nosewito ngimagi. Ipani police kata raia kaka ana wuon moko bedo employed mondo tigi bunde. Raia yudo bunde kanye? Police mami. Raia yudo bunde kanye? Ere kuma ne raia obede authorized ni mondo tigi bunde. Oyudo bunde kure gi risasi. Wan kaka raia bunde wa mwang'eyo en luth gi kidi. To police yudo nani raia kaka an ayudo bunde gi gari kure. Aonge kata wach ndiga. Tadhi kwelo gi nini? Adhi kwelo gi Subaru. Adhi kwelo gi gari manyien. KDL mano kwelo no. Mae nosiemo wadgi. Ni in nyaka tim niang'o. Koro sani ero nyoka kapoko tiyo kao juma ero wadgi no ero negi. Tema kubiro nene be obiro nene mchari. Tema wang'ama no nene ko siemo bwana to siemo ni macha to paro no wuog ng'wech to ema jopinyo laibo make bo nege kanyo. Omiyo wadwaro arita kwe obede Kisumu ka kuom jo boda boda kata kuom ng'ata ng'ata. Security of Kisumu especially to Matibuye. Gache kwalo jo alinego onge gima nyalo timnwa. Jo ala biro kawo sheria lwedi nikech wainyore. Yangore ni Kenya onge lony mar kano nonro mar jotuo mag tuoche kora nyato tuoche mamako obo.
gino makoro keto Kenya kamarach e kedo kod tuoche mag obo. Nyaka sani yath mathoth ne itiyo godo kod jotuo mag kor kata asma tin e pachoka, kendo jous yedhe gi jotuo mag asma kalo e midhiero mathoth. Kaka jafwambo marwa Wajito Mondi leronwa, jatend migao mar thieth Susan Nakumicha to onyono piny ni jotuogo oti kod yedhe mamoko mantiere dukni ma jotuogo to ywak ni nengogi nitiere malo. Kuom jumbe bora koro ywak osebedo wi yath ma itiyogo kod jotuo mag thung' mar kor asma. Yath mathoth ni itiyogo kod jotuogi osebedo ka onge thoth dukni mag yedhe. E wuoth ma watimo e ute yedhe, ywak nitie kendo lakteche koni giol giduoko jotuo pacho nikech yath onge dukni. Kuom sani, to be specific, wasebedo gi issues mang'eny, especially on conditions ma affect core, asthmatic attacks, yedhe ok yudre, gin out of stock, both kuomwa private to kod public. Of course, ka gionge public e ka giringo gibiro koni. Koro en wach matek kuomwa nikech kok wayud yath to wambe kata kaka wanyalo konyo jotuo bedo matek. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha to kanyicha twak kod tipo mar Citizen ne oyango ni yath achiel kende Ventolin ma onge kama moko to nitie kendo jo Kenya nyalo tiyogo. Ventolin is a brand. It may be out of stock, but there are alternatives. Salbutamol. Ventolin is the one from the original company called GlaxoSmithKline. But within time, we have had many generic brands that have come of good quality. They are available within the market, and even us at KEMSA, Salbutamol is available. Ote mar Nakumicha ne okorwak makare kod moko kuom jotuo gi jous yedhe makoni yedhe ma odong'ie dukni nengo gini malo kendo thoth jotuo ok nyal chopie. Jotuo chandore nikech ng'enyne asma wathiedho gi yath miluongo ni Ventolin. Kaka sani sama gionge kiyudo, the cheapest minyalo uso ne jatuo en Sh400. Ng'eny gi ok anyal afford. Koro ka en gi attack, chuno ni tiyo gi alternatives mamoko ma maybe more expensive, machalo inyalo nebulize. Mago are more expensive nikech inwang'o kikete osuptal nyaka ang'o chul that service. Ka koro gikwayo piny owacho mondo migi thuolo kod teko mar keyo yedhe gi e pachoka, poni nyalo gi odok piny kaka piny owacho. Sirikal ka ok en gima ginyalo timo to gi empower wa mondo wang'i kaka wayudo yedhe mwakonyo godo jowa. Nikech jotuo kosebedo ka gisebedo ni gibire facility to koro ok gin jotuo kendo. Koro inwang'o ka in gi bond gi jatuo. Migao mar thieth nyicha ogolo lipot ewi kaka gichano kedo kod tuoche mag kor, obo kod adundo e pachoka. Lipodno kata kamano ne nyiso ng'ol ni piny owacho onge kod masinde mag kano lipode mag tuoche kaka obo, miyo onge nonro mayango chal mar tuoche go e pachoka. Bende yangore ni tuoche mag obo ok oketa yanga e kuonde thieth mag kahera, ka yedhe mag thiedho tuoche go bende tin e ute thieth ahinya to mag piny owacho. Lek mar piny owacho kochopo higa mar 2028 en mondo ket thieth mar obo e kuonde thieth duto matindo mag piny owacho kaka dispensary. Judith Omondi, Ramogi TV. Daka prayo kwa dek bang sadek marotieno chendo eno imoiro kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV nyakwara mga juon wakao yo mokuogo kata kamano no warwa kupachika jogo ikudimba ka jojbati. Ero kamana nya ne nyakwara Ramogi mamedo ndiko no ng'ato penjo ni to koro dhiang' koneko kamano to koro idonjo ne ng'a koso en mana kaka dhiang' mochamo puoth wuon go niko gutu mar bande mapenjo kamano. Ero kamana nya ka pat gweng' Jojo Yomba wacho ni aneno yo makare ahinya, wacho ni mosna Lydia kendo amor ka kokelo weche manyien. Ademba Ochieng' japap nyadiel bende wacho ni aneno kendo amor ka kokelo no weche manyien kendo aneno maler ahinya. Makamu bende koni jo mano odhi bondo e lemo odhi wacha dieri kech en to chech ni jogo ne dhogi riek mano kaluwore kod kaka owuoyo kanyo. Ka bende no ka Shemo tho Soja wacho ni neno yo makare kendo news chopo ne maber gen kod brother ne luongo ni Ndege otho. Honorable Lian Gogo Liudo Kumo Robert Steven otho wacho ni wamor mano kaluwore kod en. Kasto Owino Janabi Kanjiro yani Masai wacho ni kuo gi nek sani omedore Kenya maka kendo wacho kotende gi weche mag nyima jo Kisumo timo kata kamano ok dajiwa ahinya wach moro ndiko mbele kanyo kaluwore kod
bedo ni chik oketo ayanga gik ma owinjo bed ni timo. Ano bende ote mar Faith Mzomo Kanti Malinde wacho ni weche gichopo malingi loud and clear, kata kamano wacho ni sirikal kor kamanyo yo kwani gachiel magisebede telo ne gimoro mana kombe maduto makoro ginyalo timo to mage, kaeto penjo kadiponi kwani ruadhno be madhoga kong'o matikong'o emano yuae Faith kang'eyo ler mar mano, kata kamano erokamano kuom ote mare. Jicho mchanganyi wacho kanyo ni entie Nyadorera wacho ni kare sirikal nyocha obayo yo eka Mudavadi sani wacho ni gitemo matek mar duoko uchumi mar pacho kae oduog kama kare, wacho ni ngima ema duong' oganda jo Kenya. Wakili Ani Nyoremo to wacho kacha ni en Ruai Nairobi wacho ni odhum kanyo koro nyaka ng'i koka loki. Openjo ni to ere tiende dhi e piny mar Italy ka pinje mantie Tanzania mane alwora kae to pod ok onyal limo, akia ni mano golo kanya, kata kamano wacho kotende kod weche mag tudruok ka George Bati. Baeno kanyo ote kanyo moya ir Pastor Collins Odindo wacho ni kaka pile entiere Kayole osechekien, kaeto wacho ni en gi jao Dalili mano nyar Kabondo. Wacho ni duto nyalore mana kuomi, yomiyo sani jo Kenya waket mana pinywa e lwet Nyasaye mondo mi weche obed mana maber, pod ntiere geno. Neno bende ote kanyo mo or kanyo gi Mama Sonko Mikai Kiloki wacho ni gin kanyo gi wuon nyithinde Kevin Adada, wacho no goyo mos ne anyuola mo madhiang'o nego wuodgi, wacho ni lit di jo Kisumo bende opuoyo. Haya, kaeto wacho kanyo ni gimoro ahinya gi weche gi manyien. Bende ayudo ote mar Philip Omondi kantiere kaunti ma Migori, wacho ni entiere kanyo Migori, jo Kenya walam ne uru piny, joma chuo wenego mine, nyiri gin joma lich miwuoro gi joma mine, omiyo bende ni rito gi to owinjo bed ni inego joma mine. Jobati erokamano nya ote moro biro ni Kalidi aluongo ni Kamlesh kawuok Asango. Ramogi TV nenore maler ahinya kendo gin kod mama giluongo ni nyargi nergi, kendo Pastor Daniel Ase kachiel kod nyamin gi Cynthia kod Brenda wacho ni mondo mi okaw mos. Lovoda Shata kawuok Nyasoti magunga ino Mabei County wacho ni mor gi tich gi kit chenro mar Ramogi kelo, kendo weche manyien mag OIMORE donjono maler kendo mor kaka weche manyien. Jamtaura Wasi bende is watching live, owacho kamano. Kasto bende kindeno bende watimi mos ne Ken Muga kaluwore kod masira ma bende nogore kuomgi, kendo en gima ing'eyo ni seche moko kogore kuom aparo na mana wach dhiang' no, ing'e ni ka kuyo gore kuom wadu bende samoro bende uledho ne mos, but ang'eyo ni Nyasaye biro miyo gi hocho. Kwayo mos makende gi hocho mar Nyasaye. Wayo matinya kod mga juang chenro eno OIMORE, kata kamano par ni kwaduogo pod antere kod mathoth chenro ne mar OIMORE. Kik idhi mabor. Jina ni Steven Maina, ninatoka upande wa Kahawa West. Nafanyaga biashara kidogo, alafu nakulima. Simu nilipiga ikakuta sikuwa karibu na simu, ikakuwa missed call, lakini kuangalia missed call hiyo chini yake nikaona message. Iweka kwa kidogo ya kulima na hiyo ingine kidogo kwa biashara. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Biki super jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Abenyo
Millicent Ogonda. Mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari dimana star 860 star 418 hash. Koparie niya Ramogi TV od jower duto Nyasaye mad gwedhu. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Receive money from anywhere across the world with equity. Sent to you through Western Union, Transfast, MoneyGram, Hello Paisa or Ria. Whether you're expecting cash for school fees, to settle bills, boost or start your biashara or even daily upkeep, simply walk into any of over 190 equity branches countrywide to receive cash. Pokea pesa kutoka ngambo na equity. Machiegni kendo nyakoro Ramogi bang'u kiwe wadhi nyime gi weche manyien. Jodak e gwenge mag Kisaka kod Sikri e ward Malambwe kar chung' od bura ma Suba North koro dwani bad migawo mochung' ne rito le mag bunge pachoka KWS e kaunti ma Homa Bay omanye yore ma inyalo resgigo kaluwore kod monj ma kinde ka kinde mag rao timonegi e alworano. Ywak jopinygo biro ndalo ariyo kende tok rao monjo kendo hinyo jalupo moro ma pod dhi nyime gi do thieth nyaka sani. Ali Abich nigi ler mar wachno. Lupo matiyo gi nam Lolwe e alwora mar Suba North kod jogo modak machiegni kod tie nam osebedo ka golo ywak margi e wi monj ma kinde ka kinde marepe timonegi e kinde ma gidhi nyime kod tijegi e nam Lolwe. Monj machiegni mane rao time e alworano en mar Andrea Odie, jalupo ma jahigni 42 ma sani dhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' ma Homa Bay bang' rao monje e kinde mane odhi nyime kod chenro mag lupo e dho wath ma Kisaka kar chud bura ma Suba North ma oturo goke kendo weye kod rem mapek. Tunawuok na dilipo kala jamanyo kapele kapele to no aitaka ko muno diro jito wugi malo to kapoko dhi to ringo mokala to alafu ko unjo ko kala mani to pento duogo keche ko pok no kaya ka duogo to ko duogo ko sera ka senendo to mono kala to mucho odhi ogwaya gi muche to mucho dhi mako brikar kanyo to maga kanyo to mako mana jakeda gi nangano te kuro ko mono dira mbele ne to kode dire nango dhi yech ka pond pek marano dhi yecho nanga. Monj mar rao koro keto Andrea piny kendo sani ok onyal dhi nyime gi tijene kaka pile. Gino ma koro kelo pek e familia mare nikech en mosebedo komanyo ne familia ne kaluwore gi tij lupo ma otimo. An gi tenda biro gi monare. Ane mangi wach yor malupo ga otiyo ochamo ko kor ma diskule chule ko fika kanyo bete. Koro kaka koro dhi oketa kuma kone. Kaka detemo ko detama nikech baba beno setan mana gi mama kende. Jopiny gwenge ma Kisaka kod Sikri ywak kalore kod monj ma kinde ka kinde marepe timonegi alworano ka gidwa ni migawo mochung' ne rito le mag bunge mondo oresgi. Wachando the community maka e wach mar pur ka ji opuro to ketho cham kabisa ma wapuro to onge gima wanyalo ago nikech wach rao. Koro wakwayo ni ka migawo mochung' ne le mag bunge gi koyie to mondo mi okonywa ging'i kaka ginyalo rito gige makare mok nyal chapo jogweng' e yor tijegi ma ginwang'o yuto mar chiemo ma pile ka pile. To nwagombo ni sirikal nyalo yudo kaka ginyalo konyowa to dang' ber kabisa nikech wan jopiny wawegi to ok wanyal to wan be sirikal nikech ka onge wan to sirikal ok dak bedi kendo ok onyal tiyo maber to sirikal be tiyo gi duond jopiny. Apisa migawo ma ochung' ne rito le mag bunge kaunti ni Jackson Kibor yango ni giseyudo ripode mathoth mag monj mag repe kane okone sani koro gichano mar romo gi jopiny e miyo gi puonj kaachiel kod manyo yore go eko minyalo tiego monj mag repe go. What I will urge the people of those of that area where the incident happened is that during the evening and the early morning hours, let's be careful when we are in those areas because during the evenings the hippos move out of the water and that's the time they come out to look for grazing areas, and so chances of interacting negatively with people becomes common. We have some sensitization programs
which will come very soon to those areas. And for some areas, we'll also provide the data lights so that people can at least take care of those incidences happening in those areas, particularly in Super North. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Osuru nyako Ramogi jodak Masidundo e kar chungo bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya dwaro ni mondo telo mochung' ne rito aluora e pacho ka NEMA ochung kunyo kuoyo madhi nyime gwengego ka gikone kunyo kuoyo ketho aluora. Gikone jokuny kuoyo ketho nyaka liete joma ne osenindo ka piny bende giketho ma kaka nyamburko chop e mier koro onge. Owinjo ripod ne. Ngoka mochweyo nyaka machiegni kod mier. Apeyni mokethore kod chuodho gin moko kuom ranyisi ma kaka kunyo kuoyo osekelo midhiero ne jodak Masidundo ya Lego Usonga e kaunti ma Siaya. Jodago makoni joma kunyo kuoyo chal ma omakore kod ongoke moko madito ma gweng'no thiano ni onge kama inyalo tergie ka giluwo ni katimno ok ochungi to gibiro bedo maonge kod kuonde dak. Ochopo kuma gimuko nyaka ute mege gi manotho nukuop wach kuoyo kuro gino kosebedo maber wan wakwan sirikal mamalo kod manyalo mondo okonywa mondo gini ogik. Ajo kunyo to wacho nwa ni kata idhi kure ne nwang'wa darak molwe onge o dayo manotho gukwaro no se teru kia kure chegini kuma dak ibro koso kono ni tuwa nyolo no dak kure bidim jama chone timonga kama na duan wango lopegi wadwanga ni sirikalo chungunwa gini wadaka account wadaknga yandu wadanka da koyo ongetu wadaka maitigo ikunyo twakeni tero gikune. Giwacho ni kunyo kuoyo ketho apeyni kendo kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Siaya osetemo loso apeyni go to gidag kuom kinde malach kaluwore kod loche madongo masombo kuoyo e gwenge ma Ulupi kakalo Udamai nyaka Mahur kod Mudao. Sani ka koth ochwe kaka wanyalo donjo kae onge itemo loso Kalbat kod county government lakini kokete kawuono kotieko wik achiel Kalbat osetore nukuop loche go ng'eny to dongo. Wasetemo ywak wasetemo chopo kuom sirikandwa morito wakae to waseneno ko ok wanyal faulu. Amomiyo ochuno nyaka koro wadhi okang' machielo mondo wane kinyalo konywa ok wan against gima timre kaeni mano margi lakini gima koro rachnwa kabisa ndara kaka wawuok Sidundo mwachop ka onge ka koth ochwe kata ka in guwendo ni moro gadi dong Sidundo iwuotho gi tiende guchuodho. Ka gichiwo kwayo ni telo mochung' ne rito aluora e pacho ka NEMA mondo mi odonjre wachno kendo chung kunyo kuoyo no. Jodakoni gi sete moloso kotend nanga makono to pok giyudo duoko makare. Kuoyo mikunyo e gweng'wa mar Usonga kiwuok Udamai Mlambo nyaka Ulupi osebedonwa tuo maduong'. Ka wan gi liel maiti waloro e wi geche e center kucha to wachako ting'o e wich nyaka ka endi. Nyocha wasetimo romo nyaka ga chief magweng'ni to wacho ni en gini otamo wang'e. Koro gima chando wan ng'at sirikal man gi crown man gu thuolo ma omo police mondo gikaina gi ochung owacho no tamo wang'e gin nyaka gi namba mar sim pok gibiro mondo gine gima timore ni koro ber mondo upenjnwa gin to aluora nego keth kiwango mane e ka bed aluora no kethi ka joma kunyo kuoyo to kaw tijno kaka yor yuto margi. Jogweng' Masidundo ya Lego Usonga wuok tung' mosuo kod kunyo kuoyo ka koro gidwaro ni telo mochung' ne rito aluora NEMA okaw ndamo mapiyo kapok gweng'no nimo e ngoka ma iweyo kod jogo makunyo kuoyo. Nyadendi more boma Mombasa sani dang'ne kamanyo wede ne bang' ikomengi makaburini Kongowea igni 18 mosekalo maonge watne mora mora mane oyore ikono. Benta Akoth modak Bakarani koni mingi ne ochonyore kon wuongi ma Jamigori kapod otin kaeto ne gidhi Mombasa kama osebet kodakie nyaka sani ni mar okia thurgi kata watne mora mora. Jafwambo mar Mombasa Jojawo komiyo wasigand nyakono ma sani tiyo e piny mar Saudi Arabia. Saudi Arabia kuom higni buora to kata kamano okosebedo kod kwe e dhod chunye. Wang'ni ne okawo rusa bire pachoka kod lek mar ng'eyo thurgi kata yudo watne mora mora motenore korka wuongi kata mingi. Atiyo Saudi Arabia sani antie kae cause nabiro vacation. Emomiyo amanyo jokorwa aol bet kenda bende
adwaro jokorwa mondo bi mondo atergi kuma ne ik mama. Benta pimona ni bang' min gi chwanyore gi wuongi ne odhi ojwang'gi kane gimokia nene kanye eka dagi ma kane gi ne odhi omogi kendo dhi kodgi Kapango e boma ma Nakuru kuma ne ogoye orak. Gima ng'eyo ni mama na nonyuolo nyithindo 3, Boy gi Benta gi Joyce. To chieng' mane mama na wuok koda gi Joyce ne gidhawo gi baba miluongo ni Joseph Ouru. Kasto baba nowuok gi Boy to mama oringo koda an gi Joyce modhi owewa korgi to biro Mombasa. Kano biro Mombasa to nitie dani moro kuchacha ogo sim Nakuru onyiso dani ni nyathini Janet Anyango ni kwari kae. Kasto nyanya obiro kawa oterwa Nakuru. Okoni min gi ne otuore ma bang'e to owito ngimane kokia kata watne mora mora. Notho 2006 mwezi wa 7 tarehe 14. To noonge jokorgi, noonge watne mora mora. To kanisa moro manodhi niluongo ni Pastor Joyce Ratna kae Mtopanga, jobe manoike makaburini Mombasa kae karibu na Light. To nadong kenda onge nyaminwa, onge wadwa, onge ng'at mora mora. Emang'eyo isipokuwa ni huyu babangu mwenye amenilea huku Mombasa, mwenye alikuja kunichukua Nakuru. Ne aluwo ndach jago mane osiep min gi manodhi ome Nakuru kuma ne odakie kod dagi. Mwawuok kode mwabiro kode Mombasa ka. Ain gi nyadek. Kuro akanyo kano bet kode matin ka nyathino chako skul. Mano kosana kode matin manowere. Nodhi odak kuma ne chunyo hero mambe noweya mana kuma nadak. Koro bang'e matin nawinja ni Nyasaye nokawe kendo seike ana nokang'eyo. Kapok min gi owito ngimane, Okoni ne otemo luwo ndach dagi mane giweyo Nakuru gi nyamin gi. Chieng' moro naidho bas Mwembe Tayari adhi nyaka Nakuru, mama ne nitie osiptal. Adhi nyaka Nakuru e od mane dani dak. Kasto nitie jirand moro iluongo ni Mama Dina, en Mbaluya. Ne nyisa ni dani notho 2003. Dani miluongo ni Grace Akinyi, min mama na Janet Anyango. Nikabidi mimi nirudi zangu Mombasa. Nandabia nis mama kaka jirand nyanya owacho. Ni onge ng'at mora mora kucha, dani notho kasto ji odhi Nyanza. Sani takia ni Nyanza mane ni kos Nyanza duong'. Akia ni kaidho gari tadhi Nyanza mane. Mondi nuang ni ng'ato wadi ne ke onge oken tich mayot. Nyaka bedi kamoro gunda moro kata nyuola nyaka bedi. En makosa mar mon mwakedo nyigi sani. Okagidwa nyiso nyithindo ni maka neru, maka watni makama, okonyal wuoth kod nyithindo gi wadene. Nyithindo gi mana en kende kod joma kendegi. Mane makosa ma mon masani timo. To dae macho nyaka ning'e ka ne ibuka ni ibende ni ma nyathi nyamera ma nyathi ang'ona. To sani kine ka onge. Mon sani kitejo nyinge nyako. Ocho ni an midwaro kenda ko idwaro nyinge babana. To bende min gi ne onyiso osiepne ma Mombasa, thurgi kata mana wedene e kinde mane giromo. Nokonyisa. Mano nokonyisa. Nokonyisa kabisa. Kaka wi dhano Nyasaye nochwe kod gik moko mang'eny, mujaduori kata osole kod nyithindegi, to kamonwang'ie maonge. Kata mama ni osotero ne lek kata kane johere kamano. To koro kako bi Mombasa e liel, to min mare ng'ano e chon, kata nyithindo be moko paro ng'ani, kata min ginyalo tero ni lek, to gitimo onge. Penjo maduong' ma sani chando chunye en kaka odwa dak maonge watne. Kata uon nyithinda ne wadak kode yanile kama stay, but okonyal nyoma nikech akia korwa. Nikech ka ng'ato dwa nyomi, nyaka ogol kata dhiang', obomiyo ng'a, onge baba, onge mama. Emomiyo akwayo, ka jokor mama ntiere, jokor baba bende ntiere, giwuogi mondo gimanya, an bende amanyo. Nyako ilano ok nyal nyuomore nyaka watne nwang're. Maka watne ok onwang'ore, omanya ni kama wuon mare ne nitie kata ka ne ni Migori, olanda wachni maber, mondo ng'ere, owetene go biro ng'eyo. Ni ng'ama iwacho nyinge ni ochal nyaminwa.
nyalo ringo romo ne kama mwadun chema ng'ato dhi ka onge jodala gi man machiegni to nyaka obed gi jaduong' moro ma ja kanisa mane ochung'ne kaka wuon mare madhi bedo kaka janyuolne ema nyalo chamo mwandune. Jaduong' Alois kone oganda mathoth bende tinde lal nikech wede nojwang'o wach jogam. Inene momiyo sani dhano kendre maonge jagam. Inwang'o nyako Mombasa ka ikawo kara nyako ni nyaneru ka chieng' usenyuola nyiso kobe dala neru ni kama ler bego kinyon dala na nikech ne en wach to nokung'ere gi wach nondegi joma sani wachuru non penj mama ni kadi penj mama ni wuor ka onyisi nonde ken jalego an jalego kalwan jalego karwe onyisi gigi kiwaza ni ana nyango to ana nyango ni ododo ni an mi dwaro kenda kusedo non baba na mane fuo mantie. Baba ilonge ni Joseph Ouru, mama ilonge ni Janet Tanyango, an ilonga ni Benta Akoth, nyamin boy gi Joyce. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Negeno marwa ni oteno chopo ne Jamigori George Bati. Ati mar Benta no en sigana yakora Ramogi mabende geno ne obro yudo wedene. Kosoro ni ogende ni mawuok nyandwat mar okak okwa mondo mi makre kanyakla e kedo kod timbe mag maundu ma osekelo tho kendo thiro dongruok e gwenge makono. Oteni ochwale kinde maluoro pod medore bang' jomaundu monjo gweng' ma Chepkoitek e North Pokot kendo nego bila makicha mane chiwo arita e alwora mar skund primar ma Lonyangalem. E twak gi kinde yik mar minod jaod bura ma Kapenguria Samuel Moroto, Mary Moroto e gweng' ma Kanyarokwat ndalo manok kende bang' jomaundu chielo gi magina ma onego bila makicha Lotuliamuk Lokole e gweng' ma North Pokot. Ogeni ni mawuok nyandwat mar okak okwa mondo mi odag gi kwe kaka yor tieko maundu ma osebedo e gwenge makono. Gavana ma West Pokot Simon Kachapin okoni nyaka keto kenge mag yango arife ma opondo e kind oganda kar nywando oganda duto e timbe mag maundu. Wajambazi wachache wamechukua nafasi. Kwa hivyo sisi kama viongozi wote tusukumu kabisa wale wajangili wachache. Tujiheshimu sisi kama Pokot, kama Turkana, kama Marakwet, kama Samburus, tuheshimu value of life. Kama mtu anaweza wawa kwa sababu ya ng'ombe 10. Kageluo midhiero ma ogeni ni makono sekale. Jotelo mano yuore ikno koting'o jatend migao mar thieth Susan Nakumicha okoni dongruok nyalo mana chopo ne ogendini kagidak gi kwe. Na mjue ya kwamba kukikosa amani hawa mama wengi ndio kuumia. Hao ndio wanabaki na watoto, hao ndio wanakimbia kuwatafutia chakula. Tafadhali kwa niaba ya wamama wote wa West Pokot, mimi naomba amani iwe hapa West Pokot. The first prerequisite of economic growth is peace. There is no country in the whole world that developed kama hiyo nchi haina peace, haina umoja. Mimi nawaomba kwa heshima tukae kama madugu. Magi timore kinde ma komanda mar obila e kaunti ma Bomet Robinson Ndiwa e kinde romo mar poro wach gi jopiny e wi ji warita. Opako jodak ma Bomet kuom tiyo machiegni kod obila kendo konyo mako jomaundu aboro ahinya e alwora mar boma ma Bomet. Tuliweza kunasa wahalifu 8 ambao walikuwa na terrorize watu hapa town na tukawastaki, saisi wako jela. Kwa upande wa wizi wa magari so far hatujaregister for the last 3 months wizi wowote, kwa sababu hapa awali kulikuwa na wizi but officers wetu wakaweza kushika doria na wizi kwa saisi hawako hapa. Ndiwa katika mano mkaluore kod timbe arife mamayo ji kokalo e yore mag ong'we yamo ka okoni nyaka nyithindo mapok otieko klas 8 koro lokore arife kendo koto jopiny ka gitiyo kod simbe. Bomet imejulikana sana kwa mambo ya swappers, especially mulot. Wakati tunao profile na kuwashika ni vijana wadogo, hata wengine hawajafika hata class 8. Tunashangaa hii ujuzi wako naye inatoka wapi? We are yet to know. Kata obedo ni jopiny osebedo kabiwo seyo ne apisa magarita kaluwore kod medruok timbe mag maundu e gwenge mopogore opogore e pachoka. Oyangore ni chiwruok mar jopiny chiwo maling'ling' e wi timbe mag maundu nyalo konyo e thiro rochruok mag arita e gwenge mathurka.
Naitwa Jane Katiko Makau, natoka Machakos County. Okay, mimi ni mfanyikazi wa kanisa, nilikuwa kwa ofisi ya kanisa. Wakati nilipigiwa simu saa 3 na around na nusu hivi, ndio nikasema kumbe ni ukweli. Nilipiga nduru kwa ofisi. Kunaona Januari sasa imekuwa baraka tele. Kuna watoto wanasoma na pia kuna mama tulikuwa tunamwekea nyumba paa. Kwa hivyo naweza kumhakikishia mahali yako ajue sasa mvua haitampiga tena. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chagua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mondo miyudu wer mari ya uneyo kaka sikiza tonari ni *811 *343#. Nyemba longo ni Ramogi TV en ot majowe dutote. Oi! Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gidingo mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Okochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machini koro donje weche mag tuke kama klab mar Bandari osechoko e tuke mag FKF Cup bang' klab mar Bungoma Stars rodho gi gonde 2-1 e alap ma Sudi Stadium. Teko Derek nomiyo Bungoma Stars gol mokwongo e dakika mar 24 mano otero tugo e yueyo ka gin nyime gol 1-0. Bang' jotugo wuok e yueyo, Nsimambe Derek nomiyo Bandari gol makende e dakika mar 55 kapok Bungoma Stars yudo loch kokalo kuom jatugo Makoha Meshak e dakika mar 64. E tugo machielo, klab mar Atlanta noloyo klab mar Marafiki gonde 3-1 kokalo e opich achoma bang' tugo no rumo Hamodhi 0-0. Tulijua game itakuwa ngumu. Siku hizi unajua ball imebadilika, kuna timu ndogo na timu kubwa. Ni vile wanajituma na sometimes ball huwa funny. Unaweza jipanga, unaweza fanya mazoezi kila kitu, lakini matokeo wa matatu kuna kushinda na sare. Naweza sema vijana wamejituma kwa leo. Now that niko now the 1 week old, I can say that wamejituma. Then our strong point yenye tulijaribu kuongea nao ni how we can manage the ball. Janek Saina no wuok chien Sarario kendo loyo jatugo Daniel Medvedev sets 3-2 e finals mag Australian Open. Saina ma en jegni 20 noloyo Medvedev sets 3-2 mag 3-6, 3-6, 6-4, 6-4 gi 6-3. Saina no bedo jaloch mokwongo kochakre higa